Komano Eric, iparo nade? Kaka jawinjo ni paro ne? Ok ng'ato nigi ratiro mar kaka onego bedo ni piny dhi. Ok nya chuni goyo ombulu. Mak mana ni nyaka nyisi gimo inyalo timore ko goyo ombulu. Onyalo nyisi mana rachne. Ber ne to en ni enjoy right mari kaka dhano. To rachne en ni idhi yier ni jatelo ma dhi ti kaka en modwaro. Nikech onego bed ni iyiero jatelo mosego kogono kendo miparo ni nyalo tiyoni maber. Koro kiyiero jatelo marach kosi weyo bo yierni sani ko ng'eni dhi weyo yieroni mana kaka sani jogo manyo weyo ombulu bo ninde ot idhi yier gi jatelo gi jogo manyo goyo ombulu oseyiernegi pero kamano. Victor Charles adwa sembe Eriko wacho ni sembe ipimo gi nyamin kae corona no biro higa 2020